Gima eni ka jotelo moko rito mondo puodhgi e kombegi ward ma Elementaita e Nakuru County pod humo kaluwore kod loch mar MCA margi. George nene manyocho chung kod otiko mar Safina ne luoro gweng e wi punda kendo malek mare ochopo kare. Polo miyo wasigan rawerano ma jahigni 22 mane oramo ni chan ok binego lek mare mar telo. Jochung' moko ne fuyo gi kalapapla ka giloro gwenge e dwar mar ombulu. Moko ne sudo kod nyamburko matiendegi oyieng'. Kata kamano, e gweng' mangecha, ward ma Elementaita, George nene to ne swekore mana kod kanyna. Naomba kura za MCA wa hapa Elementaita ward. Nene gi lek maduong' to nyalone mar omenda to ne orem. Kinda emane chwale. Nilikuwa naamka asubuhi na mapema 6. Kila siku ningeweza kutembea kama boma kama 30. Hiyo njia ya kutafuta kura ikawa rahisi ya kwamba ningepata watu wengi kwa shamba. Ne owuotho enderni gwenge kod puothe ka odaso jowinjo. Watu wengi hata nikienda kuwaomba kura mtu anakuambia wewe hata nikucheza unacheza. Baada ya kuwazungumzia naona wengine wanacheka. Pengine hawako wanaona kama niko serious. Punda mane ohole emane chore e kor gweng ka utinge koda gigene mag kampen mane jal moro omiye. Walifika mahali wakaona niko serious, ile consistency. Hakuna siku niliacha kuomba kura, niliomba hadi dakika ya mwisho. Nene poko nyombo kendo wacho ni jonyuolne emane samoro luoko ne lepe e kinde mag kampen. Sati achiel kende emane orome e kisera mar ombulu. Kwa sababu sikuwa na posters za kutosha, nilikuwa naenda na shati ambayo ingekuwa kwa ballot paper ili kuwaonyesha vile ningekuwa nimevaa ile siku. Hivi ilibidi nioshe hiyo shati usiku. Rawerani majahigni 22 ne okalo e midhiero mar omenda mane omone tieko sombe e mbalariany ma Egerton. Si mara moja nilifukuzwa nikakuja hapa nyumbani. Karibu nikose tumaini katika maisha yangu ya kiusomi. Owacho ni chia mare kod hike ne okete kama rach e paw siasa kama kukum jopiem ne buoge kendo njao nyinge. Hata nilipata matisho ya kwamba eti sitafikisha ile siku ya uchaguzi. Na karatasi ambazo zilichapishwa na wale tulikuwa tunashindana na wao wakisema eti nimejiuzuru. Kata kamano noketo sinani ka omedo ng'wech koda ndiga. Sikuwa na gari, sikuwa na uwezo wa hata nikipewa gari ninunue mafuta. George nene ne oringo kod otiko mar Safina kendo nong'ielo oko jochung' moko 5. Geno mare en kelo lokruok e ward ma Elementaita kama nok mar pi, nderni maricho kod onge sitima osethiro e dongruok. Nikaona nikiwa na hii nafasi nitaweza kuhakikisha ya kwamba maji imewakaribia watu wa Elementaita. Mimi nitahakikisha wale wasiojiweza watakuwa wakipata pesa za bursaries na wataweza kusoma na wasome vizuri kuliko hata mimi nilivyosoma. Nene ma en nyodo mar 7 kuom nyithindo 8 koro ochako historia mare kaka jachung' ma hike ni pinye moloyo ka ogeno tiyo ne jopiny e od bura ma kaunti ma Nakuru. Kindane ema okeche. Polo, Ramogi TV.